ore katamalo mano ma sero e piny Kenya mangima en atamalo 22 atamalo ma pingo broad based government ka sirkal mar manywanda romo 50 kod ang'wen mago jogo makwede ka ji atamalo 25 to onge kod maoni kata wacho ni no opinion mano kama gintiere kanyo achiel kachiel kama chelo na kuramo jogo ndano orang kar kae geno mantiere ni Raila Odinga biro thuolo mar chung' e yiero mabiro kosoyo atamalo maromo 28 wacho ni onyalo riwre kod kweth mag sirkal tesre kata opposition kendo ochope debe ka 23 to wacho ni onego support mano yiero kendo tielo mar ariyo mar William Ruto ka atamalo machielo bende wacho ni ero onego riwre kod opposition kendo sir candidate machielo mano mantiere opposition sani atamalo 14 ndiye kanyo wacho ni oyo onego retire kendo kiko donj kata weche mag yiero atamalo 16 wacho wan wakia kama wachung' kama wantiere mano kolore gi nonone mar Tifa kanyo bende awinja ne pachi uchi ma 16 no ma yiego nikech gene giwacho ni gikia ginyang'e gima biro timore ngene inyalo wacho ka in prophet Raila nitie pod ngima Raila nyalo wacho kodhi chung' kata kodhi chung' but koro ano kanya ber kata Raila ok bi chung' mano koro wawache based on what ngene samoro be ketimo research dege direct gi penjo jakom ni jakom idhi chung koso gidhi chung to avoid gis magi koro ngene speculations koro jok mwacho no biro chung gi based on what jok mwacho no ko bi chung gi based on giketo paro no kaluore gang'o kata kamano kwasewinjo bende wach ma wachore wasewinjo kuom iluongo ni youth leader Oburu Oginga e kuonde mang'eny kowacho ni ODM dhi chungo presidential candidate 2027 wasewinjo ka Secretary General Wakili Sifuna bende wacho ni ODM dhi chungo presidential candidate 2027 koro mano from kanya mwanyalo kawego wan kaka joma ng'iye gi oko kech samoro wan ok wan e party ahinya mwanyalo ng'iyo kata jakome madhi chung' kata gi ODM nyalo chung' but ginya keto ng'ato machielo ka Oburu Oginga mosewacho no dhi chung' kendo Party Secretary General Sifuna bo wacho no dhi chung' wan kaka ng'ama nyalo pingo kech ok ni Raila dhi chung' giwacho ni ODM biro bedo e debe koro ng'ama dhi chung' to ok wang'eyo but iwacho ni ka ng'ech owuok e pi to nyisi ni nyang' wiye baro to in ing'eni noko ku eri kaka dang' iping ng'ech koro mago jo party madongo mosewacho ni ki jakom kata party mar ODM dhi chungo jomoko bende wacho no nyalo support Ker mantie migosi William Ruto mondo chung kendo 2027 mano bende nyalo timore koro magi to koro mana kaka na wacho ja waparo apara ni onyalo support migosi William Ruto nikech king'iyo opposition makoro nitie sane kecha ODM koro wakia ni en opposition koso en government nikech en government gitienda achiel to kon bi wacho ni ok gine government but koro kwa ng'iyo opposition mar Wamunyoro ni okapar ni jakom nyalo bedo gi chuny mar support Wamunyoro or anybody in that camp mondo bed Ker kamano koro paro no dong mana gi either en kata ng'ato ODM ochung 2027 kata gi support Ruto kamano jaod bura mano ma